Riwruog lony mar jok mamine mar African Women Studies Center kod Women in Leadership manie mbalariany ma Nairobi norumo kanyakla mar dhialo mosenindo Honorable Phoebe Mugasio kotelnegi kod familia mar mama Phoebe Asio kod jotelo mag jok mamine giparo Phoebe Asio kaka miyo maneni kod chia mathoth kendo manoketo ber mar jok mamine e chunye. Elizabeth Ajode nigi ler mathoth. En romo mane obag kod African Women Studies Center e timo rapar ne mama mane otemo kelo lokruoge mathoth ne mine pachoka kokalo kuom jiwogi. Gijiwo jopiny ni e seche magiparo Phoebe Asio kik gipar mana timne kende to gitem keto e tim gik mane okedo negi kod puonj mane oweyo. Mon kanobiro ne thieth gi nyithindo ne ukwa thieth gi thiedha mama ne wacho ni upuonjo gi bende thieth kamano kawuono ok bi konyogi mondo gitim ang'o gibed gi afya maber maler kendo ging'e ritore. Gima notimo kendo mano konyo ahinya ne ni nokawo mon to ng'isogi malong'o ni wach mar nutrition ni nyaka ung'e malong'o. Ka ok idenyo dala ni ok odenyo to ok ibed jakwecho, ibedo empowered. Nowacho ni dhako ka dhako nyaka bedi gi deche kendo nyaka opur chiemo ma ochamo kendo momiyo nyithindo gi jodalane. Jotelo mamoko to tiyo kod thuolono e jiwo rawere matindo mondo oti kod thuolo kod okenge ma opogore magintie e kelo lokruoge mopogore pachoka. I'm talking to the younger generation. Life is completely different from what we were and what it is now. So the challenge is, do not forget history. Continue to read about the past so that you may be able to do much more than what we are doing right now. Because each one of us is talented in a different way. Bende giparo wuodhe mar siasa, kaka ne en miyo mane ohero kwe, kata mana e kinde mane odwaro kombe ma opogore. Ne en miyo mane ohero siasa kendo siasa ne en siasa manigi mamuol ne ok en siasa mar koko. Kenya wa masani tinde siasa galagala. Noka siasa nigi koko, yanyruok ng'eny, goruok ng'eny. To wan nyithindo yawuoyi matindo gi youth gi kwa luwo tielo kaka mama Phoebe Asio nego siasa ne siasa ne muol. To mano kwa timo mano to nyalo konyowa kendo nyalo miyo Kenya gerore maber. Weche gi mogik ne mine kod jopiny en ni ji oti kaluwore kod gigo mane mama Phoebe otimo mondo ginyal dongore. Pok wasudo ahinya, wakedo kendo watemo ahinya. To waduto wang'eyo kama wantiere. So this empowerment mane mama miyo wanoero, wadoge kendo, wapare kendo, obo konyowa, obo jiwowa. To gik manotimo gieki, daher ni mondo jowa, owetewa, nyiminewa, nyithindowa mondo otimre nade olu mana pat manoluwo nikech ne en miyo majachir. Ng'eni ka en ng'at majachir, ok ochuno ni nyaka idhi kuongi penj ng'ato gimoro kidwa timo e kitim. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.